justice mii-gi matimore kamae kaka seyudo koro kwang'eyo gimanyobedo discussed nukoro kae wabo kao ondam ni judges mwasewacho ni Martha Karua. We have given her information of Billian penjo ni moro na mane. Penjo number 2 aparo kongo kod information no the president gets security briefings every day. I know that. That is obvious. Koro achiel kuom gik ma nyalo bedo ni nobedo discuss no corruption mantiere e migao judiciary to samanyineno kama Martha Koome bet piny kod president wasebedo kwacho ni nitiere judiciary fund king'iyo maber ok nene judiciary fund no tuon judiciary. The judiciary fund, in fact, the budget mar judiciary no bedo increased this time. But seche moko inyalo ga bet piny kod budget mari to king'iyo tiyudo ka ntiere buche makrom mane maporo ntie manyo bedo supplemented samanyo gi bet piny. Koro wadwaro mana mondo samanyo jogo bet piny ntiere arms of government. To arms of government with due respect maru honorable Raila Amolo Odinga achiel kuom gimotime tete en jopiny but samanyo ji bet piny ok expect ni samora mora ma itimo meeting mar jotelo to nikech honorable Raila Amolo Odinga en opposition leader nego bedie onyalo bedo kod duol but sama jogi bet piny magi jok momiteko. Ang'ino gai mar Azimio en achiel kuom jotelo mabende osebedo ka seyo romo mano mar jatend piny kanyakla kod gai mar doho kata bed na gi romo odiochieng' manyoro mane kar jot mar jatend piny mano buore Nairobi ka. Wawinja nena nikech wang'eni gai mar Azimio bende nitiere gwenge mago makadho wadh nam chumbi nitiere gwenge mag Lamu bende mano lose ka bende wacho no kwedo romo mano mar gai mar doho Martha Koome gi jatend piny Kenya William Ruto. Wawinja ne kano loso odiochieng' manyoro kane nitiere e gwenge mag Lamu. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, the seat of the executive. That's where the president will decide. If there's going to be a dialogue over issues of governance, the encouragement should be held in a neutral ground. But this means that the judiciary itself is being compromised by the executive. The judiciary is being held hostage by the executive. And we've seen this